Nyakwar Ramogi oimore e chenro niendi mar 111. Wadwa ni wakelnu mbaka moro ka matin. Mbaka niendi en mbaka madhi nyime. Ne wabedo kode juma mokalo, to wadwa ni wadhi kode nyime e juma niendi. Gima atemo wuoye kaendi, awuoyo kuom ngeche mag dholuo. Gin ngeche mane wagoyo mbaka gi juma nokalo cha, to nitiere bathe mane odong', bathe nyakonchiel mane odong' ma wadwa ni watieki e odhiambo ma kawuono niendi. Mano e gima wakelo ni odhiambo masani. E gweng' mantiere niendi, an e gweng' ma iluongo ni Kabuoch, Kobita. Ma e gweng' gi Ocholo Gai ma Kanyengo, kama wabede niendi. Ema wakelo ni chenro mar wan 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 nyakwar Ramogi Ajwang'. Kaka pile makelonu chenro niendi, en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu, owadga chieng'. Wan ka gi jodongo ma wadwa ni watwag godo, ma wabiro dhi leronu tie ngechego kendo fuononu tiegi maber e yo mowinjore mar mondo mi ngechegi okonyi e kit ngimani in janeno mara, okonyi e kit ngimani. Abiro dwaro mondo mi akwong achak ni jodongo gi olernwa nyingegi mondi, nikech an to koro awendo e gweng'ni endi, gin ma gidwa lero nyingegi nikech an e dalagi kaendi. Jaduong' inyalo miyowa nyingi? An Patroba Nyandiga Adira, Ajaka Goch Kobita ka. Erokamano. Haya. Wabiro iri mama. An giluonga ni Maria Owaga. Maria Owaga. Anyar Kaguria. Inya? Anyar Kaguria. Inya Kaguria. Achinge Soko Goya. Erokamano. An Kabuoch Kobita ka. Erokamano. An gi higni aboro. Piero aboro. Aboro gaboro. Piero aboro gaboro. Jaduong' wiya wil in in gi higni adi? Piero aboro gabich. To in in gi piero aboro gaboro. Aya, miye gineno endo embe ogine nyinge. An mara Joseph Opige Abuor. Joseph? Opige Abuor. Joseph Opige Abuor. Ajaka Boch Kobita ka. Ijaka Boch Kobita ka. Nyuola mwaka 52. Mwaka 52. Masani an gi higa 72. 72. Donge uneno kutemo? Utemo. Utemo nikech sani mondo ng'ato ochop higni. Sani endi bi ng'e ni rawera ma higni 40 oti marach. Un uneno ka sani endo ka wang'u pod pichni otindo. To un gi higni go. Sani rawera ma higni 40 oti morumo. Nikech ngima masani omiyo giti, gidonjo e timbe moko ma un owegi ne ok udonjo e kinde ka. Emomiyo no un pod wang'u pichni pod utindo. Ok ine ka dani higni 88 to pod tin. Bas nyakwar Ramogi Ajwang' apani uwinjo nying jodongo gi nying dani kaendi. Nyakwar Ramogi Ajwang' wach mana kaka chiemo mane bedo mamit kolungi, to wach bende bedo mana mamit kolungi. Chiemo ne bedo mamit kolungi kokaw chumbi otuonie, to okaw mandhari oketie, to okaw mo oketie, samoro bende okaw kata mo mabuo bende ochak oketie, miyo chiemo bedo gi ndhadhu kendo mit malich mokalo. Wach bende ne mit mana kokaw gik machalo gik milungego kaka ngero ginigo nie iye, weche moko mamit mag dholuogo nie iye, dholuo mopogore opogore go oket e iye kanyo, ne miyo wach bedo gi ndhadhu. Ma emomiyo wadwa mondo wawuo kuom ngeche, nikech ngeche ema nitiyo godo e kelo ndhadhu ei wach. Wan ka gi jodongo malich ahinya, gi dani bende malich ahinya, jogo man gi lony mararieya e weche mag dholuo, ma wadwa mondo mi opuonjwa dholuo odhiambo ma kawuono. Jodonga, an ka gi dholuo moro ni yien motamo le tong'o, bet yok tong'. Joluo nogo ngerono. Yien motamo le tong'o, bet yok tong'. Dholuo ni endi tiende ang'o? Kata ngero ni tiende ang'o? Yien motamo le tong'o, bet yok tong'. To en adiera? Kamano. An Patroba Nyandiga Adira kaka ng'eyo dholuo, yien motang'o le tong'o no. Ong'ama kata ka iwachone gimoro. To ok owinji. Kata iwuon moro emipuonje wuoyi, kata nyako ok owinji. Koro ikoni, yien motamo le tong'o. Beti ok tong'. Beti tiende ni ng'ato ema kone to ok wuon mare owuon kata min owuon. Le en min owuon manyalo tong'e to tamo. Koro kotemo beti ng'ato ang'ata to le to tamo. Koro okadho chik. Nyathino okadho chik kata ng'ato ang'ata kata en ang'oni okadho chik. Otamo le tong'o, otamo beti tong'o. Wang'e okolo kudho. Wang'e okolo kudho, wang'e tek gi dholuo. Wang'e tek ma kiwacho ne gimoro To nyathi ng'ane ni ang'o omiyo kata iwacho ni gimoro to wang'e chikore achika ok owinj wach. Wang'e tek. Moro nyalo koni ichanda. Mano nyathi okadho tong' wang'e wang'e okolo kudho. Mago ngeche ma ka ng'ato timo to wang'e okolo kudho. Nitiere ng'ama nyalo gombo medo lero kamoro. Agombo lero niya. Kiwinjo ka ng'ama ng'ongo koni ni ng'ane we timo gini. Tidagi. Ka an kama tabiro wacho ni kare. Chiemo wanane. Makosa ni minene timogi. Mage gik mo ka jaduong' wuoyo kodi. Tichiko iti iwinjo gimotimo nade. Gimowacho. To kitamori to wanane. Wanane. Oweyi gi piny. Oweyi gi piny. Piny biro puonji. Piny biro puonji. Ya. Da nitie kama igombo medo kanyo. Mano ng'ama nyathi ma wang'e tek ma ka chieng' moro piny onene to nyaka okethre. Nyaka okethre. Piny nyaka kethe. Piny nyaka kethe. Dho ji. Dho ji. Nyakwaro Magajwang' in ma koro ibedo kanyo inenowa. Gima nyaka ing'e en ni dho dhano mineno ni endi loso kendo ketho. Ndalo moko nawacho wach moro kendo nago ngero moro ni kata mana Ruoth Nyasaye owuon nochwe mana piny kokalo kuom wach mane wuok e dhoge kowacho niya, piny mondo obedie to piny nobedo, polo mondo obedie polo nobedo. Mano emomiyo wach nigi teko. Wach ma ji wacho kuomi nigi teko. Kata ka in ng'ama rawera to ji wuoyo marach kuomi e kor gweng', tho ni biro bedo marach ahinya. Aparo ni rowete rowere mawinja, winjuru wachni maler kabisa. Ka in ng'ama rawera to jodongo kuong'i kendo ji kata deye bende kuong'i to giwuo marach e wi ai an ma nyathi ng'ano otimo na tim machalo kama ya ai ya oyombo mana gi gira ya nyarocha no odhigo adhiya nyarocha no odhigo kamano. Nyasaye ong'eyo piny ne nene. Owe kamano kobigo gi lwete to wach moweyigo no rach maloyo kata mana pala ma ng'ato ochweyigo lo ligangla. Nikech wachni biro negi mitho e dhi e lo kama dira kabisa ibiro iki kendo ibiro dhi. Wach mineno no. Nikech en wach niya, jopiny ok wuo kuomi maber, jopiny kuong'i. Ma emomiyo iwacho niya ni, nyathi mok winj wach, mok winj puonj mar janyuol, ok winj puonj mar wedege, kata ka temo puonje, ochal gi yien motamo le tong'o. En koro beti ok nyal tong'e. Nikech ang'o? Otamo le tong'o, nikech osetamo jonyuol. Ngero ni endi nigoyo ne nyithindo ma wigi tek, nyithindo motimo tama, nyithindo ma jendeke, rowere ma timbegi richo, joma undu, joma timbegi timbe machienglo, timbe magalagala, nigonegi ngero ni endi. Ni ichalo yien motamo le tong'o, koro ng'e ni beti ok bi tong'i, mang'iso ni kare piny ema ne puonji. To piny to wuok kuom wach mane? Piny wuok kuom wach ma ji wacho kuomi no. Tho jowa, obedie, nyathino obedie jowa, an ma nyathino otimona kama, obedie. Sama ji wacho kamano no endo, tiende ni tho mari koro hikore. Tibiro tho tho magalagala, chieng' moro ipo ka inyalo negi nek magalagala masoyi mana e ogunia tidhi witi mana e mitaro. Nikech ang'o? Nikech kaluwore gi kuong' mane owuok kuom ji mane ji kuong'e godo cha. Koro mae kaka nigo ngero no endo ni yien motamo le tong'o, beti ok tong', tiende ni nyathi motamo jonyuolne puonjo, nyathi motamo wuon gi min puonjo, ng'e ni koro samoro jogweng' ok nyal puonje. Nyathi motamo wedene puonjo, samoro ng'e ni jogweng' ok nyal puonje, kata libamba koro ok nyal puonje. Nikech ka wuon monyuole mok owinji, min monyuole mok owinji, in to ing'ama jalibamba ni ma ang' nipuonje. Koro joma chalo kamago ne dong' ni piny apuonji. To piny ka puonji, to piny puonji kokalo kuom ywak. Samoro piny nyalo puonji rembi ema ne chwer, samoro rembi ema ne jopiny biro puko, mane chwer, jopiny biro negi. Omiyo rawera mawinjo puonje ni, ng'e ni ngero gi jodongo nok ofuwo mane kelo ngero gi. Ne gikelo gi mar puonjo oganda kendo ywayo it oganda mondo oganda odong kaka joma obidhore, joma oriere tir kendo joma long'o manyalo konyo piny kendo nyalo kelo dongruok. Kik inon gima gweno chamo, dholuo moro nitie kanyo. Dani, be isewinjo ngero ni? Asewinjo ngero no. Lerwa tiende matin. Kik inon gima gweno chamo. Ok ing'e gima biro. Ngero ne tiende ang'o? Tiende ni ok ing'e gima biro timore. Ok ing'e gima biro timore. Ok ing'e gima timore. Momiyo nowacho ni kik inon gima gweno chamo. Gweno ok inyal ng'e gima chamo. Ok ing'e gima chamo. Jaduong', nitie kama unyalo lere, jodongo? Nitie kama anyalo lero an Patrogo. Wacho ni kik inon gima gweno kik inon chamo. Gima gweno chamo. Ngero ni ne tiende ang'o? Ngero ni eni nene Inyalo penjo ni to gini donge anyalo time kama. To gini ebe kare time kama. To gweno chamo gik maricho. Gweno dhi oko to yaro losruok mar ji to ochamo. Ochamo kudni, ochamo ang'o. Koro miyo kikoni ae kiwacho wach moro kinono ng'ato koni ni we nono gima gweno chamo. Tong' ni nono gima gweno chamo ok dicham gweno. Mano nikech gweno chamo gik ma gine ka koro inono gik mochamo ni a gweno chamo gima kama, gweno chamo gima kama. Ok dicham gweno emomiyo nyiri chunyi biro ae emomiyo nyiri machon ne kwero gwen. Ne ok gicham gwen. Ne chwo machamo gwen. Nikech thothgi ne gipidho gwen, koro neno gima gweno chamo e laro kanyo. An gweno dwanyore ma ok acham gweno. Ok anyal chamo gweno. Dhako wacho kamano. Koro miyo nyiri mosepong' madoko mon bende kwero gweno. Koro gweno ichamo mana gi joma chwo gi nyithindo mathindo nyiri. Mano kik inon gima gweno chamo. Kinono gima gweno chamo, ok dicham gweno. Koro inono wach moro to wach ni idwa no wach lernigo. To ng'ani kweri ni we nono gima gweno chamo. Otamie wach. Gweno wach no raracha. Samoro ka ugo gi ng'ato mbaka. To ng'ato winjo ma kida dhoge, si kida dhoge, to ong'isi ni omera, we nono gima gweno chamo. Tiende wach ni rach, wach ni rach ma ka ang' ong'isi, to ok bi mori. Ok bi mori. We nono gima gweno chamo. We nono gima gweno chamo. Ok dicham gweno. Ok dicham gweno. Omiyo kinone mouloni, dhi goloni rach. Kamano. Ayiko, jaduong' nitie gima inyalo medo kanyo. Gima nyalo medo wachno. Gima nomiyo joluo go ngero no. Mora timo tim moro marach mar wich kuot. Emomiyo gini nowach ni kik inon gima gweno chamo. Mano makosa. Ling' ti ka wadu osekweni we nono gino. Kik ichak iwuo. Ket mana kaka iwinjo gi wiyi no. Ling' ti. Ling' ti. Kik ichak iwuo. Kik ichak iwuo. Keche moro wach moro mar kuodo wiye. Weche minono ahinya jakel rach. Gikelo rach. Kamano. Bas nyakora Mgajuoga apani iwinjo. Onge winyo mamit e bwo piny kama rom gi gweno. Gweno mit mano emomiyo nok thor nege anega. Iwinjo ni gweno rayier en mibule ne wendo kata ilunye ne wendo. Wendo ka nobiro kanye ma nyithindo be ne yudo go thuolo mar chamo gweno. Emomiyo chon ahinya kane wadongo to igombo ma mondo wendo moro olimu dipo ka omiyo wuonu kata minu owacho ni neguru gweno machalo kama kama. Bas koro umbo chieng'no no ubo yudo thuolo mar chamo kata mana mbi gweno kanyo inyalo chiemo. To ne ok nyal nego anega gweno niya, ni nyathi moro wacho ni mama negna gweno cha, negna uru, ok neg kamano. Gweno en winyo mamit malich mokalo, kendo chiemo mamit ahinya. To kama iwinjo miteno, gweno mitno. Gweno chamo gik maricho ahinya. Gweno chamo oko mar dhano, gweno chamo gwal, gweno chamo kute kudni moko magalagala. Gweno chamo gik malich ahinya, gi chuodho moko magalagala ma kadipo ni in kuonde ma gweno wuotho ka kwayegi, isiko iluwo mana gweno kama. Emomiyo gweno kwa kaka dhiang'. Nikech dhiang' to ng'e mana chamo gimoro achiel mana lum no endo. To gweno chamo gik galagala ma kichako ni luwe, to chunyi biro ae gweno, ok ichak icham gweno kendo. Ma nomiyo joluo nowacho niya, mondo icham gweno kaka iwinjo gweno mitno, mondo gweno mit bed mamit e lembi kata dhogi kaka ineno mitno endo, kik inon gik ochamo. Nikech kinono gik mochamo, to chunyi biro a kuom chamo gweno. Ngero ni ne tiende nang'o? Ne tiende ni yani, kuom gik mabeyo ma ji nenogi, maricho mopondo e ng'egi ng'eny. Nisenjo ka joluo wacho ni nitie ngero moro ni jaber jaula. Nyako ber mokudhore okudhore, ber malich, ma chwo wuoro awuora, to mano nyako maber joja, to mano nyar ng'ato maber malich maneno. To kite to rach gi rach mapako ne nyaka dende. Kare kite to rach gi rach moro ma kidak kode, to mondo chwake chwaka pi maliet gi sufuria to ol kuomi, yot kudhaw. Ol alo kuom pi gi sufuria ma pi maliet no mowang'i. Nyiri adi misewinjo ma jobecho manuwinjo kata ni samoro otimo timbe moko mag gombe miere. Ting'ise samoro ober abera maneno ka to kite rach, jaber jaula. Tiende niya, kata mana gweno kaka ineno berno, gweno kaka ineno mitno endo, gik motimo e toke ka ng'eny. To gweno miwinjo wuoyo kuome ni ok en gweno. En in gi an, en dhano. Koro inyisi niya, kik inon sa ahinya ngima wadu ahinya. Nikech kuom ber mineno timo ni, ang' niyude rach moro ka to biro kethou kode. Kik inon ngima dhano ahinya. Nikech kuom ber mineno timo no endo, nitie gik mopondo. Emomiyo nago ngero mar jaber jaula cha bende. Nitie gik mopondo maricho manyalo biro kethou gi ng'ato. Koro ka ng'ato ni temo dho ng'ato ahinya ka ng'ato ne goni mbaka moro tisiko mani koro lerna ane kanyo to ng'ato nyisi ni a omera. Wena gima gweno chamo nyiso niya kinona ahinya mokalo ka to nitiere rach moro ma ang' niwinji kuom wachni to biro chwanyo chunyi. Ang'isi kuom ranyisi nyakwar Mgajwang' igo mbak ng'ato e gweng'u kanyo. Ong'ama long'o andiyo kaka unene ong'ama long'o tigo mbakane to sama igo mbakane ni kuom berne ni to ng'ato biro sieko ni owada un to ero upako upako ndio kare ok ung'e ng'aneno maber. To ka ber to onego wachno orum aruma gi kanyo ni ok ung'e ng'aneno maber tiweye gi kanyo. To ka ng'ato chak sieko kendo niya to to miwacho mana ni ok ung'e ng'ane maber ng'ane ni kare otimo ga timbe mage. To duogo penjo kweri niya we nono gima gweno chamo onego nyiso niya midhi ng'isi maluwo mano kuom ngima ng'ani en gima rach mokalo mane dhi kethou gi ng'ani. Koro onego iweye mana gi kanyo to kinono ahinya to chieng' moro ne ng'isi wach moro kanyo. Ni to be ing'eyo kata mana tho ng'ane bi ing'e kuma nowuoke. Tho ng'ane miwinjo ni endi dong' ne ng'ama uwinjo pakono ok ema nonego ng'ane. Dong' koro imiyo iwinjo gima nok idwa ni iwinji, gima be nok onego iwinji, koro ichwe ma iwinjo. Mano emomiyo joluo ne go ngero noendo ni kik inon gima gweno chamo, biro tami e chamo gweno. Tiende ni kik idotie wach moro ahinya, kata kik imany mang'eny ahinya kuom wach moro, nyalo biro kethi gi ji. To ing'e ni bende kata e kor gweng' kibedo ng'ama nono weche ahinya to buchwanyi gi ji mang'eny. Ibiro ni ionge osiepni, nikech ang'o? Onge ng'ama ber e bwo piny ka. Nyaka iyud ni nitiere ng'ato mana kasoro moro ni kwe matin, ng'ol moro ni kwe kanyo matin, gimoro nitie kuome kanyo ma ok ibi hero. Koro biro nyiso niya, in kinono ngima ji e kor gweng' kanyo, isiko inono ma weche mathindo thindo, to nyiso ni ibiro kata ma minu monyuoli samoro ok ibi winjorigo, wuonu samoro ok ibi winjorigo nikech en be en mana gi richoge, o jogweng' samoro ok ibi winjori nikech gin be gin mana gi richoge. Koro mondo mi ji odag gi kwe kaka anyuola kata kaka oganda, wawe bedo joma nono weche mang'eny ahinya. Emomiyo joluo ne siemo ji niya, kik inon gima gweno chamo, matiende ni kik idonjri e ngima ji ahinya. Nyalo kelo thoni. Nyalo kelo kata thoni. Nikech sama koro ang' idonjori e ngimana ahinya no, to an be koro apenjora ni to ng'ani en to odonjore e ngimano ong'eya machalo nade. Koro biro miya amba nitie yo ma anyalo rakora godo kodi, ma samoro bende atweyi, nikech kata mana e chike ma piny Kenya kaendi, ketho nying ng'ato no en wach malich ahinya ma ka ng'ato odonjoni godo, titweyi. Aparo ni joma osetiyo gi sirikal ong'eyo gima awachoni. Kidonjo ka ng'ato kata jomoko tinde waneno ka gioro nega ji ote e mbui. Oyanyi e yor mbui no ooro ni ote. Mbui no kikawo kama midhi donjo ne godo ng'ato ni moneno ndik adier. Inya twe ng'ano twech mapok nokone nyaka nene. Diwuor en kara ayany no e gima sirikal okawo marachie malichie maloyo kata mana kwalo dher ng'ato. Aparo ni kanyo walero tie ngero ni endi. Sembe ipimo gi nyamin. Ma ngero machielo. Sembe ipimo gi nyamin. Sembe ipimo gi nyamin. An kaka ang'eyo sembe mipimo gi nyamin. Ka gimoro timore. Tiko ni to gima kama ne pod wanene. To ito kare ni isenene. An anyandiga to nasenene. Koro akoni an yawa sembe ipimo gi nyamin. Ka ng'ane ne ok wantie. Donge gima kama kama ma koro ng'ane wacho ni donge nowachore. Omiyo an sembe no apime gi nyamin ma ka naneno ma kuyie gi wachni. Gini naneno ka ne otimore kama ma ka wachni odhi nyime kama kama. Gino biro bedo marach. Mano sembe ipimo gi nyamin. Sembe no nobedo kaka gir chiaye miluongo ni yim. Ne koneg rombo to ing'ado yiw rombo madundo ne gine ne jokwath iketo negi e sanga mag chiaye. Koro gichamo iluongo ni sembe. Sembe ne en borim. Koro sembe ipimo gi nyamin, ma to duong' malo macha. Gimoro ipimo to kendo kiseneno ni sembe ipimo gi nyamin. Ching'ani muneno yenyo no, okawo mana yenyo mar min kata mar wuon odgi mang'ane. Nyar ng'ane muyenyo no. Okawo mana kiang'o mada gi kiang'o. Ne yenyo. Koro sembe mipimo gi nyamin. Gima wuok e dhogi ipimo gi gima notimore. Koro joluo dwoke ni sembe. Koro en sembe. Ipimo gi nyamin. Sembe ipimo gi nyamin. Dani chute bath wachno. Chute bath wachni wach mamit malich. Kaka sembe ipimo gi nyamin. Kane ng'ato otimo tim moro. To in bende an bende atimo gini. Koro Nyandigo timo gini. Maria bo timo gini. Wanane. Wabiro neno ane tim Maria gi Nyandiga. Koro ng'at mabiro maa kacha, bende kachako biro, to ng'ane wach ni motimore kamani to koro ete pime gi wach mane. Ni sembe ipimo gi nyamin. Jaduong' nitie gima inyalo medo e wiye? Sembe ipimo gi nyamin. Sembe ipimo gi nyamin. Mane mane joluo wacho ni jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Koro kisewinjo gima chalo kamano, lingo kiko irikni idhi wachi. Ok idhi wach wachni. Sembe mipimo gi nyamin. Erokamano. Basi iwinjo nyakwara Majwang' sembe ipimo gi nyamin. Sembe en yiw rombo. Yiw rombo cha machwe man gi mo gi bor malichno, mano e sembe. Sama ong'ielore kama, ok anyal luongo nokith nikech macha chien oduong' ong'ielore. Sama ong'ielore kama, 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 iwacho ni mano sembe, sembe mar nyaim. Koro kipime gi nyamin, tiende ni yani, kikawo sembe ma en yiw rombo cha, bor mare, idwa ni pim gi nyawadgi, nyamin en tiende nyawadgi. Ipimo ni rombo mar joka, rombo mar joka Owino cha, en to sembe ne ne gik kamoro ka. To mar joka Ochieng' to sembe ne okalo kanyo matin, sembe ne gik ka. Kata sembe mar rombo mar joka Owino cha. Ne bor. Aneno ka kata roma roma gi mar joka Owino ni. Koro iwacho ni sembe ipimo gi nyamin. Tiende niya, pimo gimoro gima chal kode. Pimo gimoro gi gima chal kode. Mano e pimo sembe gi nyamin. Alero ni dholuo ni malong'o nyakwara Majwang'. Pimo sembe gi nyamin tiende nang'o? Tiende ni pimo gimoro gi gima chal kode. Mano e pimo sembe gi nyamin. Ngero ni nitiyogo e puonjo ang'o? Nitiyo godo e puonjo oganda ni nitiere gik moko ma ka samoro katimore, to nitie gimomiyo gitimore. Gitimore nikech samoro giluwo kodhino. Mana kaka nyocha jaduong' owacho niya, ni ato nyar joka Onyango ni doyenyo mana ka min gi, nikech kaka oyenyo ni endi, mine mana yenyo malich machalo kama. Nyar joka Onyango neno kokawo mana kit min gi, ya kare sembe ipimo gi nyamin adier. Ne kaka nyar joka Onyango ni, timbege, timbe min adier, mana kaka min yenyo ni. Kaka oyenyo ni, e kaka min ne yenyo. Dong' uparo ka min oyanyo ng'ane ka? Dong' uparo ka min oyanyo ng'ane ka? Dong' unyalo paro? Kata nyar joka Onyango ni, kata wuod joka Onyango ni, timbege chal gi timbe wuon ndi. Wuon dong' uparo apara komuko mucha, ogo ng'ane ga rungu kaendi, mapoth kokelo ni nego. To oneno kembo wuoyi nyathini bende kotimo tim machalo kamano. Sembe kar ipimo gi nyamin adiera. Koro sembe ipimo gi nyamin ne en rang gima ne itimo ni yani ni gimoro ipimo gi gima chal kode. Mano e tie ngero ni endi. Koro ne joluo tiyo godo mar nyiso ji ni gik mineno timore gi kata gima ineno timore ni endi ok en gima wendo, moro nitie mane osetimore machal gi ma. Koro wanyalo pimo sembe ni gi nyamin machal kode. Mae kaka dholuo ne bedo ni ne isiemo godo ji e wi timo timo kata jomoko ma samoro ne nyabuko ni ya gima otimore e gweng'wa ka gima lich ma pok waneno nyaka nene. To pok uneno nade, ng'ato nyiso pok uneno nade. To e higa mokalo, dong' uneno ka gino notimore loka cha mana madwa chalo gi ma. Koso jodongo dong' en adier? Koro ipimo. Koro ipimo. Koro ipimo sembe gi nyamin. Ipimo sembe gi nyamin. Tim koro ilokie sembe. Koro mano e kaka ne dholuo tiyogo. Chieng' ni rom gi makolwer. Jodongo nigi dholuo moro ni chieng' ni rom gi makolwer. Chieng' ni rom gi makolwer ni. En kaka Nyandiga ng'e. Ng'ato kata nyathi kata ng'ama nade. Usiko dhi mana kamoro to kanyo to ikwere. We dhi kuro. Moro to wuok odhi baya baya nono. Ng'ano be ni itimo gini. Ni en ok adhi, ni idhi kanye. Onge kuma nadhi. Nyathi ni baya ahinya. Ne kuma ni idhiye, ne kuma idhiye. Chieng' ni rom gi makolwer, makolwer no. Idhi romo gi ng'ama oneno rachni no. Idhi romo gi ng'ama oneno rachni no. To koro iromo gi makolwer. Gima gwa emoting', gima gwa emoting' kakudho kama. Kiromo go, to koro ei kama. Ok olwere, ochuowi. Ochuowi. Omiyo iromo gi makolwer. Ng'ama ok oyie gi tim iwuotho gono. Bas goyi agoya koro. Kata go koro iromo gi makolwer. Donge nyocha wakwere? Donge nyocha wakwere. Koro iromo gi makolwer. Makolwer tiende ni gima oting'o ating'a kogar. Ma kata ng'ato ywayi go kama. Thuye thuye. Thuye thuye to kata matata. To ok olwere. En ikadhe akadha kodi to gwari agwara. Mano ema kolwer. Ma chieng' moro nirom go nikech ikweri e wuotho yore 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 tiwacho weche manono. Ibiro romo gi makolwer. Ero iti sike yanyo mina ji ibiro romo gi makolwer. Makolwer ng'ama kiwachone yany to donjone. Koro ok inyal timore. Ok inyal timore. Koro goyi nikech itimone ang'owa? Timone marach. Timone marach. Koro ema kolwer miromo go nikech nyocha itimo tima. We wewe obiro romo gi makolwer. Ito olweri nikech ok idhawo kode. Bas koro romo gi makolwer koro igoye gi rungu. Igoye. Ng'ama nigi rungu chande. Ema kolwer. Ema kolwer. Ng'ama go ng'ato ni ema kolwer. Jadunge go wachno ngoga. Aya. Gimomiyo kaka ne joluo nowacho gino. Mora wuotho gi ng'ama rach. Tikwera ni ng'ane. We wuotho gi ng'ane. Ibiro neno marach. Tadagi. Ok anyal weye nikech nwang'iyo kode. Mano ema nomiyo joluo go ngero ni chieng' moro nirom gi makolwer nikech awuotho gi ng'ama ji ok dwar. Mano ema kelo makosa. Makolwer en tamruok winjo wach. Bed mondo iwinjie wach makolwer ni. Kikone nyathini ni nyane to it ang'o mi wuotho awuotha to dak ibedie kaka joweteu bedo mondo ilosna gini makoni ni. Ni an ka to ne in kanye? Ni ne an ka ibiro romo gi makolwer. Koro chieng' mondo orom gi marach nyathi wadgi moro chieng' mondo ohinye. Wayie gi wach miwacho dani kuom romo gi makolwer. Koro mana kaka iwinjo no nyakwar Mgajwang', romo gi makolwer. Gima ok olwer en gima odong' kojanyo janyo janyo chimo otimo kudho kudho kudho. Adwa nalerni kanyo malong'o. Gima ok olwer tiende ni en gima ojanyo ojanyo timo athuye athuye athuye. Kolwere to owuok gimoro moriere tir maonge athuye athuye moro kuome. To ka ok olwere to nyiso niya ojanyo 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 ojany en gi kudho kudho moko kuome manyalo chuo ng'ato. Koro romo ma gima ok olwer tiende niya idhi romo gi richo gi marach ok idhi romo gi maber. Nikech gima ok olwer kiromo gi ng'ama oting'o kudho to yot mondo kudho no ochuoyi. Kiromo gi ng'ama iromo gi ng'ama oting'o kudho to ukadhoru kode kama kudho no biro chuoyi. Kata iromo gi ng'at moro moting'o yien moro yien ok olwere tiende ni kata okete e goke kama to bede yien go owuok owuok mothido othir kama yot mondo bede yien go ochuoyi. Koro joluo ne wacho niya romo gi makolwer en tiende niya inyalo romo gi tho mari, inyalo romo gi hinyruok mari, inyalo romo gi midhiero mapek ahinya e kit ngima mari. Mano iromo gi makolwer. Koro niwacho ni chieng' nirom gi makolwer. Tiende nang'o? Tiende ni chieng' nirom gi masira maduong' gi duong' mapok ne koni nyaka nene. Chieng' nirom gi tho kata chieng' nirom gi hinyruok maduong' mapok ne koni nyaka nene. Mano e tie makolwer nikech makolwer en gino endo ma oko ok ng'ato ok otiyo gi beti kata le e loso bethege mondo mi bethege obed moriere tir. Bethege go ochung' ochung' kogar kamano. Koro gima nochung' kogar ne chuopo. Ne gwaro ji be. Obed kudho nogwari, obed yien nochuopo kata onyalo gwari. Koro mano e gima joluo ne wacho. Ngero ni joluo ne goyo ne joma wigi tek. Nyithindo mokalo otimo tama ma ok nyal winjo wach, nyithindo mok winj puonj, nyithindo mok winj puonj jodongo, ok giwinj puonj joma jonyuolgi ok giwinji, puonj mbesegi be ok giwinji. Koro ni en ooyo. Donge itamori winjo gima wawacho? Chieng' nirom gi makolwer. Bas mana kaka iwinjo no nyakwar Mgajwang' iwacho na apaya kata ne bur machalo nade to nyaka obed kod giko mare. Mano be makelowa e giko mar chenro marwa mar 111. Kaka pile mane kelonu chenro niendi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu, warga chieng' watude kendo juma manyien mabuchako wabedo gi chenro machal gi maendi.